kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno kanyo ni rio makare kata ichio makare odiochieng' ni makawuono. Ageno kanyo ni ruotho Kisumu nyaka gie sechegi kinonro matut osechaki kendo dhi nyime mar yango ni to en ang'o madine kel mach makamano mabende koro to weyo ka mwandu manengo gi thotha olal. Ka bende lipota magwa mano kamuting'o kanyo Fellow God Bliss kachielo kora ka Justice Adoyo. Ang'eyo ni luonwa wachno achiel kachiel kendo kochopo kanye wechewa manyien mag saa 7 kata mago mag saa 10 odhiambo kata kwethgo koma kwedo piny owacho kama otele kora ka migosi Rigathi Gachagua oting'o migosi Eugene Wamalwa oting'o migosi Kalonzo Musyoka oting'o kanyo jotelo mopogore opogore kama oting'o Governor Ikontno ma Trans Nzoia mano migosi George Natembeya kachielo kora ka jotelo machokairi jotelo go koro to yango kanyo bende ni gidhi riwore kanyakla kaka jotelo go mag kweth makwedo piny owacho opposition leaders. Migosi Rigathi Gachagua lero kanyo ni gisewinjore mar biro tiyo kanyakla kendo gisewinjore mar biro yiero jala achiel. Owacho kanyo ni nitiere kaka koro to Laktar William Ruto yande no bedo kanyo koda karomo makende mano chieng' Sabato koda kanyo koda karomo makende mano chieng' Sabato koda ka moko kuom jotelo mawuok Western Kenya kamoting'o migosi Moses Wetangula man Speaker od Bura Mamalo koda ka jatend jotend Speaker od Bura Mamalo koda ka jatend jotend migepe migosi Musalia Mudavadi kawacho kanyo ni migosi Musalia Mudavadi watu ya Kitara mimi najua munaheshimu Kasongo lakini bende kumachielo chieng' Jumapili kata chieng' no koma nyoro ne wano kanyo ka kweth mag Linda Mwananchi ne otimo limbe margi to enye kaunti no koma Kiambu mano kamoting'o bobano madhi konyo godo piny Kenya en golo oko etelo jotelo go koma richo ma ok osebedo ka kelo dongruok e pacho kairi mere kane jotelo go loso kinde romo makamano mano bagido chieng' no manyoro. Nyasa bei ya mafuta iko juu. Tukipiga hesabu yetu mzuri tuweke kura ya Western huko kote. Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke Songo kule. Tuweke kura ya Mulima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, kura ya Mulima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atapitia Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata kata kamano mana chilo kuom jotelo go mano wuok oko bende gavana ma Murang'a County mano migosi Rungu Kang'ata wuok oko kendo koro to riwore koda ka kweth mag Linda Mwananchi kama bende kano loso kata kano chiwo twak mare kinde nyasi makamano chieng' no manyoro jatelo no omedo mana wacho kanyo ni koro to nyaka kendo kweth no medo mana bedo koda ka huma e pacho kaeri kendo gimedo bedo koda ka mbi e pacho kaeri e weche go mag siasa. Migosi James Agro Rengo mabende kanyo gavana ma Siaya kane loso to wacho kanyo ni ene jatelo mapene sani koro to dong' e pacho kaeri mano chako yani jalno ma osebudho weche go mag siasa ene makoro en gi experience ka ipimo koda ka jotelo mamoko duto kama oting'o nyaka ker ma pacho ka Laktar William Ruto wacho jotelo go duto manie kombe gi sechegi bende koro to wacho kanyo ni gin kaka jotelo go mag ODM magibiro tiyo kanyakla koda ka piny owacho ka bende gimedo pako malich mokalo Laktar William Ruto magiwacho ni osebedo katiyo makare ne oganda ma pacho ka. Seche nogo bende migosi Oburu Odinga okwedo kanyo malich mokalo jotelo go ma osebedo ka kwedo ni Laktar William Ruto okosebedo katiyo makare is only done during campaigns. Some people might say that you are campaigning throughout, but campaigning throughout is it's God-given. If it is campaign, I don't believe you are campaigning. What I believe you are doing, you are inspecting development projects, and I see even when you come to pray like this, the leaders who come before you here are pleading with you to do some things which have not been done.
Because development can never end. It will go on and on and on, and nobody will develop this country and say, I have now finished development. If America is still developing, how can Kenya ever reach there? We have not reached even a quarter of them. But we want to reach there very soon. We want to go to that first world very, very soon. And I can see the measures which are being taken by Kenya are going to take us there. People are complaining that there is a very big gap in the financing of the country. But this, I'm a finance expert. And I can tell you that the financing of this country, the levels where the country is borrowing, we are borrowing from our own. We are not going to beg in the international market with a heart in every capital begging. We want to trade with them. We don't want to be beggars. And what you say is borrowing from within is actually what should be done. What do those other countries, do those countries owe you that you think they can be giving you money for nothing? They exploit you. When you take money from them, they charge you a lot, and it is in their interest. So we must use our own resources, and you have started to do it. You have created infrastructure fund, which is an internal. Bende jakoma mar duono buch siasa no mar ODM kai Gladys Wanga kane loso korka kore medo seyo malich mokalo analala anaamka analala leo wako hapa Kajiado, sehemu kama sehemu za Nyanza ambazo zilikuwa zimesahulika kimaendeleo ameziweka pale ndani. Na kuna watu ambao wanatembea kila mahali hapa wanajiita divided, disorganized opposition, confused. Wanatembea kila mahali, unatafikiria ati waliingia hii Kenya jana. Utafikiria na miaka wako na miaka 70, 72, 67, 68, lakini wanaongea ni kama waliingia juzi. Ukweli wa mambo lazima sahihi kila mtu ambao anaongelesha wa Kenya talk about your record. Kombe go ikomo pogoro ma chalo na de mobiro yudo awabiro ng'eyo mbele kanyo, but kata kamano wacho kanyo ni opposition na maonge mwelekeo kendo gikia gima gidwaro. Amago gino weche go ikoma dhi nyime pacho kaeri. Weche mamoko madhi nyime pacho kaeri en jotelo mopogore koriwore nyaka gi kanisa koro to wuok oko mar kwedo malich mokalo kwetha mag njore mayande no monjo kanisa no ero mar St Cathedral amano bore Nairobi kocha kendo ne omonjo kanisa no ero sechik ne achije go iko nyaka sani achicha chiel ei kwethno emane obila o manage mar mako seche mane gima kamano timore. Kata kamano den kweth maduong' mag rowere, nen kweth maduong', kata kamano achije mamoko to wachore ni poko ma Kenya kage seche gi eki. Kata kamano obila por singo mana ni gidhi nyime gitimo nonro. Bende jadolo Ole Sapit dwaro kanyo mondo mi koro to Inspector General mar more pacho kaeri ne omonji koda ka jopiny kendo magino mana kweth mag njore mabende ne omonjo school bus mano tingo jopuonjre kane giparo ni maybe ne otingo kanyo jogo mane kweth go eko ma ok sir piny owacho. En wach mabende koro to dhi makare pacho kaeri kendo keto luoro malich mokalo kuom oganda jopiny kaluwore ni wechiegni. I want to promise the nation that with the Nairobi Metropolitan Police and with the efforts we have put in place to fight these gangs, we are going to fight these gangs. We are going to succeed. We have already succeeded in a number of towns, including Nakuru, including Kitale, which was becoming a very difficult town. This Nairobi with the Nairobi Metropolitan becoming a very difficult town. This Nairobi with the Nairobi Metropolitan Police and with the strength of hotel kata magawa kamane intie maumonje kedo no humiliate jatelo no hotel kata magawa kamane intie maumonje kedo no humiliate jatelo no kani nyalo neno kanyo picha no mabiro no luorore mbui nyaka media mopogoro kani nyalo neno kanyo picha no mabiro no luorore mbui nyaka media mopogoro pogore pacho
pacho kaeri nowachnwa kanyo ni biro make jogo duto mane otimo monj pacho kaeri nowachnwa kanyo ni biro make jogo duto mane otimo monj makamano okang'eyo ni nyaka sani bende nosemaki jogo bende nochopgi e doho to bende bura nosechopo kuma okang'eyo ni nyaka sani bende nosemaki jogo bende nochopgi e doho to bende bura nosechopo kuma chalo na ka orowere to kendo nitiyo marach kora ka obila e pacho kaeri mar kelo chochni wakwayo akwaya gi ng'wono ni migosi Kipchumba Murkomen jatend migawo mar arita kaachiel kod ka jokanyo duto e sekta no ero mar arita ma iye pacho kaeri arita mar oganda jopiny ok en gino ma wanego shieta arita mar oganda ma pacho kaeri en gino ma nyaka koro to neni ochiw e yono makare na atachoma nchi hii. Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007 where there is breakdown of law and order, where goons take over a country. It cannot happen. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale. Wanakuja kupiga nani? Kwaya? Murkomen otim tije yono mowinjore ok ni waseketo yore go eko ke wasetenga wasetimo nade makinde ka kinde miyo wagombo ni mondo mi weche go eko magari takwe already e pacho kaeri mondo mi jogo duto ma osebedo ni kelo chochni magari takwe makamagi okamnego nomo mowinjore mar chik kaka waikore ne yiero kendo wakelo kwe ka nyathina emotimo adiera ne nyasino ero mar lita ka ringre mag jopuonjre moko osekan kendo en nyasino ero manoweyo ka skul no koro to ne kora kalit malich mokalo nyalo no kanyo kama kuom jopuonjre go eko kane loso ka giywago jopuonjre wetegi mano wito ngimagi to e skunde wa mapacho kaeri kaka form of punishment ka nyathi ok nyiso wich teko kata okoso e skunde wa mapacho kaeri okang'eyo ni mano bende nyalo bedo paro makare kata ini nene nango an kipacha to ni oningo omede oningo kete oweya jopuonjre mondo mi opuonji e yono mowinjore nyaka muma wacho ni if you spare the rod you spoil the child koro puonje matinde iketo ni nyathi iwuoyo ga wuoyo omedo golo kwayo makende kata omedo golo siem mager mano ne moko kuom ute thieth mapacho kaeri to ahinya mago mag level 2 kaachiel koda ka level 3 mabende koro to iwacho ni osebedo kaka omenda kuom jopiny man nyaka gi okumba mar thieth mar SHA iwacho ni nitiere ute thieth moko e pacho kaeri mago mag level 2 koda ka level 3 masani kidhiye to kata in mana gi SHA mari tiyo kendo nigo beni omenda makamago koro to ing'ado e koma bende dukni gi no wang' e masira machalo kora kamago ma okin moko kuom weche go koma waluwo ni achiel kachiel itudori kodwa kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV Live kaachiel koda ka live marwa mar Panga bende itudori kodwa mbui marwa mar YouTube Kala TV mano mar X @Kala TV kaachiel koda ka TikTok Kala TV yudo achiel kachiel kendo yudo chenro wa mopogore kaka gimedo biro ni achiel kachiel to mana kokalo kuom Kala TV kokalo kuom jolendo mag